Okinyi wajaber nyakwara mga juang'ora kini machiegni okinyi makawuono okinyi ma chieng' tich abich odiochieng' ma bende okorwa kelo ni gik mopogore opogore ahinya mago bende motenore kod weche matimore e piny Kenya gi moko bende matimore e pinje maoko. Machiegni chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Mana kama nyakwara mga juang kamoro mora mintiere ne geno mara ni iruo piny e yo makare. Mana ka pile piny karu to rugi mage. Machiegni chenro mar piny wachopo e giko mar juma. Bedo kodo nyaka giko mar chenro makama nyinga Sharon Ong'ao. Sharon ichiona. Achiwo maber. Achiwo makare. Wacho okinyi makawuono nyora no kitemo go ya mbui manya kata kamana anasani nda onge. Na manyi mondi wer ne jopiny. Awere jopiny. Ngin naneno video ni moro kiwer kumoro. To koro pondo no wacho ni dwa lemo ne jomoko. Acho ni kapok ilemo ti wero monde. Nitiere gik moko wacho ni moko samoro gin mana were. Agwero kamano no wero wer ma chier ruodhwa Yesu Kristo gitimo ni Triduum Voices. Kata kamana chiyo yo makare. Kawuono chopo giko juma. Juma ni odhi mapiyo nikech ing'eni chieng' wuok tich nwantiere gi holiday. Mano nyasi kan watiko godo nyasi mar Pasaka. Koro wigni chaka gima kata mna rupiny wabiro nyading'wen donge. Wacho ne wabiro ndala bich. Biro ndala ng'wen kende. Nyakoro mga juang kamoro mora mintie waro kini machiegni bedo kodwa nyaka giko sama wakelo ni kae wan gi chenro mar rupiny kod mano bende mar mbakoromo. Kawuono ka wadhi bedo kanyo ka watuo kodi mokwongo wadhi kelo ni kata weche manyien madhi bedo kata ka kelo ni kae to Sharon Ong'ao ang' donjo kod gazet man godo kawuono nena ka gazet mar The Standard. To The Standard kawuono wacho ka ni it's back to the street. Mane wach mo mipe karka mano ka wantire karka to Sharon Ong'ao bende ekore gazet bende makono be onge nitie gazet ma Daily Nation ka ngi jopo studio ka amwa yodi na we tingo Daily Nation Standard Standard wana kamano hapa ni Standard bende tire gi thoro wach maduong mano makoro ugai mara Azimio Raila Odinga no lando odiochieng' manyoro kata bed ni lalruok dhi nyime gin koro gwacho ni bang' nyasi mar Ramadhan mabende ngini nyasi makamano en juma mabiro chieng' tarik 23 to gibro bedo ka gidhi ng'anyo lalruok dhi nyime gin bende gidok e ng'anyo nyakoro mga jongo do rango kanyo bende ang'o matimore e gazet kamora mora ma untiere kanyo yudi kanyo chel koromo kanyo sa 12:30 mar okinyi koromo kanyo sa 1 sama Sharon Ong'ao kelo ni gazet makamano kacho bang'e ang'o biro kata gi twak mokwongo kawuono korango chal mar piny Kenya mabiro dhi bedo kacho kogota rubin weche go magazimio makoro bende nitiere gazet karka kachiel koda kama moko bende motenore kod twak mano miwacho ni bipartisan talks gichopo kar kanye bende okara ni gichopo be gisechako wacho ni kapok gichako oganda wacho ni ka gidhi mbele kama chelo bende ji nie ndara adier to bende kata mna kopogore gi mana ng'eni chal mar piny Kenya ng'eni kata mna kopogore gi weche mag siasa wajang'i weche mopogore opogore ne en lit na odiochieng' manyoro nitiere achiel kuom matron mane skunde sekondari ma Mukumu mabende kendo nochako tho makoro kelo kwan mag joma osetho nyithindo 3 gi matron achiel mano kwan mar ji 4 mane skunde sekondari ma Mukumu to ok mana Mukumu kende naneno kata mana Chuka bende chiedh nade makama dhi nyime en ang'o mok timre gi sikunde ahinya mabende ji dake wach makamano sekelo kata mana to sekelo achiedh nade mopogore opogore ne jonyuol e kor gwenge ka kore wacho ni mano nyabedo skul mar ariyo miloro kaluwore gi weche gi mag muoch mag tuoche mamoko bende mamuoch moko wacho nyalo bedo mag nyaldiema moko bende wacho kata ni matron ma koro no otho mano ma wuok e skul no mara Precious Blood Mukumu gino motimore kacha en ni organs gino fail to wacho ni gigo mano otere go hospital ne ket kod mano nego nyithindo 3 moko mano to bende sikul no koren ote mago mag lit kikuyo bende wang'eni mano dhi bedo twak maro madhi bedo godo odiochieng' ma kawuono kae to bang'e ang' wadonjo chenro mar ng'e jothumbe wa kawuono wantiere kae kod Pauline Nyaimbo mano jawer mar Injili oganda oserite ahinya penjo bende thor warita ne mondo wane kawuono ne odhi bedo warita mondo duoki bende ber ng'eni Pasaka bende nyaka koro watika maber gi ng'wono mar Nyasaye donge nyakoro muge juang mano ang'o bedo kanyo sa 2 nyakorom kanyo sa 3 wende gi duto nitie kar kangi kono ni ang'o madiere ng'eyo ewi Pauline Nyaimbo wende ge mage mamori to gimori yo machalo nade chenro mar mbakoromo koro ang' donjo kanyo ka wantiere kodi kar ka kamba ang' warango kanyo chenro mokwongo mabende wadhi bedo kata ka warango achiel kachiel mondo ing'eni welo mage modhi bedo go mano bang' kelo chal mar fwambo mondo irange ni gin gik mage koro chenro mar mbakoromo wadhi bedo kata ka waloso e gigo mabiro achiel kachiel mano dhi bedo kata ka watwak e wi weche go mag somo
ka wadhi bedo kata kod japuonja Bernard Olang mano mapuonjo Maseno School kaachiel koda ka jaod bura ma Kibra mano mwalimu Peter Orero. Kamachielo bende wadhi bedo kod japuonja Zablon Awange mabende en jakom mar Kupete County ma Kisumu. Mano dhi bedo kata katimore odiochienga ma kawuono chenro mar mbaka rom. Wadagoyo mbaka kendo mbaka modagoyo dibed ni penj mar KCSE higa mokalo mar 2022 ne okwal koso oyo. Ka ne okwale itime yo mane, inyalo tieke yo mane mondo mikuoma kamagi kik bed sharo. Mane twak wadhi bedo kwa gogo mbaka. Kata mna kudhi bedo gi twak makamano ponono ni penj makamano nokwal odiochieng' manyoro jatend migao mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu nowacho ni penj makamano nokokwala. Odiochieng' manyoro bende kano chopo e nyim kamiti mabende osebedo ka ng'iyo kaka chenro makamano nitiere ponono na nitiere kuom mar penj. Wachne ni jood burago ne wacho e town halls magi ni penj nokwal. Koro giko odiochieng' manyoro nok gi stabilize kata mna chiwo ranyisi kata evidence ni penj makamano nokwal. Ang'eni mwalimu Peter Orero nitiere kamiti makamano hapa ni mane ting' mabende penj achiel kuom penj mabende ibiro bedo kipenje kana gidhi e kor gweng'e mopogore opogore ka bende gidayo dhojo mopogore opogore ne giwacho ni penj makamano okwal. Koro chopo nade ka koro ginyal chiwo evidence ranyisi ni penj makamano nokwal. En gimoro mwarito nyakora moge jwang' kani lieke kata mokwongo jood bura ni ponono nokwale ini nyalo wache ang'o kotenore kod mago duto miwapachi. SMS line oyaw nyakora moge jwang' wantiere kar kae. SMS line wa en 3 ka itudi kodwa kata Facebook mar Ramogi TV wantiere live, YouTube wantiere live kata mar Ramogi TV ka kunde duto mag tudruok mag Ramogi TV, TikTok wantiere kata ramogi.tv, kamachielo bende wantiere kata Twitter Ramogi TV KE. Mane kama wantiere kar kacha tudi kodwa kinde duto ka itudi kodan bende fan page mara e Facebook kata Clever Watch, Twitter @CleverWatch. Maraka pile nyakora Moge Jwangi tudri koda fan page mara mar mbui mar Facebook Yuda Sharon Ongao, Twitter bende ntiere e Yuda Sharon Ongao. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro makamani kichma Enrupi. Mokwongo waidhon weche. The source of their water seems to